Nyakoro Ramogi en thuolo machielo kendo marwakni machiegni. Chenro en ratil Jumapil machielo dwe ndalo 16 dwe mar 10 2022. Nyakoro Ramogi ratil orwako yawuot luo kendo ariyo. Yawuoyi ma kiwacho gi dhowa ni wigi otimo jere, jogo ma bende ni gin gi riekni mopogore opogore. Gisebedo ka giluwo weche kaka timore e gwenge mopogore opogore. Giseng'iyo weche mag siasa mar piny Kenya kendo bende gin gi lony e weche mag yuto kaachiel kod telo ma pachoka. Awuoyo kuom okil Kamaloka, bende awuoyo kuom dokta ma bende gin yawuoyi ma ni kod nyadhi kaluwore kod lony ma gin godo. Wan kod gi ratil kawuono. Wadani mondo mi wang'ia ni to ratil ma kawuono ni dwa yiengore yo machalo nade. Ratil dwa ng'iyo kaka governors ma osedonje e apisi sani osebedo ka tiyo. Nitiere lokruoge manyo gichako godo ka gidonje e apisi bang' chamo muma margi. Giwacho ni gidwa rieyo gigo ma jok mane otelo negi diponi ne obamo. Gidwa elo moko kuom gik mane jok motelo diponi ne oumo. Kendo gidwa keto e ler yo makare mojo bed ni itayo godo piny owacho ma counties mondo mi japiny mar lokruok mar ngima. An ka kod okil Kamaloka Philip Omolo bada korka cham ene mokwongo kanyo Nyakoro Ramogi e kan kod Dr. Fredo Gola ma bende wuodu Genya. An ka gi wuodu Genya kendo an gi wuodu Migori. Odhiambo ma kawuono Nyakoro Ramogi okang'ini ratil biro yiengore kuom wakili Philip koso kuom Fred daktari koso kuom japiny. Wan ka gi ji adek munyo bed ni ng'iyo ni ratil yiengore kama chalo nade. Mosuru Nyikoro Nyamoga Juang, kasto wachaka ne twak marwa kawuono. Apani wasebedo gi wuoyo moro matin kane pok omenywa gi wenge mang'iyo wagi ni to ka wang'iyo kaka chenro magwa dhi nyaka nyo governors manyien donje PC bang' yiero ma tarik 9 dwe mar 8. Nitiere gik moko ma gitemo keto. Moko samoro jomoko nyalo neno ni gina temo koth moro achiel mondo ondong'e nam. To moko bende nyalo ni mae yo mowinjo bed ni luwo nikech kae kama nwageno, kae kama nwarito. Kauru thuolo mar moso Nyikoro Ramogi Juang ka wachako kod Philip. Akawo thuolo ni mar moso Nyikoro Ramogi Juang kamoro amora ma untiere odhiambo ma kawuono ni. Osebedo ndalo mang'eny kapok waloso. The last time mane waloso kae ne en chieng' mane ilando result mar presidential elections. To kawuono wachako duogo kendo mondo wawuo kuom geno ma wan godo kuom telo kod dongruok mag gwengewa. Erokamano ahinya. Daktari Fred Ogola. Nyikoro Ramogi anto akwayo mnanu wawach weche moriere malo nosebayowa warita rita pod wabro nwang'o lakini kik wawe mwalo bende obayowa. Emomiyo koro ratil ka wadwa ng'eyo to mwalo ni olwar Migori koso olwar Ugenya Siaya koso olwar ne jodala ama olwar no Bati. Mano e gima wadwa ng'eyo kawuono Nyikoro Ramogi. Nyaka tarik 9 dwe mar 8 nyaka sani bang'e cha governors nochamo muma gisechako chenro mopogore opogore. Nitie kaka gigwelo jogo madhi chung' kodgi eno ni gitimo tijgi yo makare. Nitiere be mosechungo jomoko e tich joma ne giyude piny owacho machien kocha ka giwacho ni nitiere mibadhi moko mane timore. E pachu wuon kaka okil gi Dr. Ogola mwalo chal nade? An gima nyalo wacho en ni neno gazet moro no chiwo notice kanyo no governors mowuok Nyanza miluongo ni the larger Luo Nyanza no suspend tije nigi wacho ni pod gitimo uchunguzi mondo eka ginwang' gima notimore mibadhi manotimore koro eka kendo ginyalo chako tich. Aparo ni kichako tich bilano ok nyal konyo nikech ing'e ni oyieri joma nindo kech kawuono. Joma tuo e hospital madwaro gimi chiedhrogo ni hospital kawuono. Jok mantie kod chandro mopogore nyithindo moripo no dhi school gin kod chandro kawuono. Koro task forces magi yeto ketogi wakianto gibiro tieko tich karang'o, ibiro chiw report no karang'o, to report no nyalo chiro jok manotho kech, report no nyalo chiro jok manotho nikech tuo, report no nyalo konyo nyathi ma school osebayo. Koro gima timre en nyaka ging'ene Siaya County, Migori County, Homa Bay County, counties go duto mag joluo. Kata kichiedho ng'ato ok wega otho eka ochiere. Tich dhi mbele to ki iloso weche maricho. Seche maktach ni bati sani kidhi nwang'o ni in gu tuo moro itiendi donge. To in gu tuo moro kendo itoki. To in gu tuo moro iwi. Daktari nyalo wacho ni wachiedh ne gima ni iwi ni mondi
Matiene ne wabro ng'iyo kwase konyo wiye. Daktari, jogi ne governors ne ng'iyo wach mar pending bills. Nok gi suspend operations mag county te. Ne ng'iyo pending bills moko kuom tije manosetim ma dipo ni mibadhi nobetie. To emanyisi kan kata seche mitimo pending bills go. Anyisi nitie ng'at mabro tho nikech pending bills go pod obedo suspended. Emacho nitie method ming'iyo kaka idwa tiyo. Nyaka ing'i kaka idwa tiyo timro makonyo. Basto wanyisi wach mar task forces gini nochakre gi Moi. Ineno jatelo ma piny manokalo miluongo ni Daniel Arap Moi. Ene kosemi tich botami to kelo commission to investigate Bas commission okotimo investigation mbo report mare kobiro maber to kelo commission moro mondo investigate commission moro no. Koro gini bro bedo investigation nyaka tieko tije higni 24 ka en ga na commission of investigation after commission investigation. Koro akwayo jo governors ma ok thuruan jo thuruan gi chandruok mang'eny. Wase chandre mang'eny. Ne wapar gan baba bro konyowa. To gini okon mango sani. Koro un mwang'iyo kuku ketwa iwach ma Moi mane upingo. Ng'en jogi ne upingo Moi emomiyo ne gibedo telogi. King'iyo history ma James Orengo nego ga mesa ni Moi. Kiko tim gima nogon ga mesa ni Moi. King'iyo jogi do kaka senators go joma koro ko obedo ne gin senator koro gibedo governor. Moko ne gin women rate. Nitie trend moro kanyo machanda. No Siaya ng'at mano obedo senator koro en governor. Koro sani investigate ga gima governor notimo marach. Wabiro chope mano. Kore manyisi ni okwadwa trend ma task force commission wadwa tich noti nitie manifesto mane jogi ondiko. Nyalore manifesto nondik kod jo governors giduto. 100 days plan nitiere. Suspending pending bills go negin tie 100 days negi onge kanyo. To inyalo nyisa negi kian mibadhi bro betie negi ng'eyo nikech gigo ne timore kaka wadwa wacho kane itero gi Senate Committee investigation ne nitie data no ne nitie. Koro kikwa wondri. Okay. Wakili piny chal nade? Kata mwalo chal nade? Kaka ne daktari ukete wala tiyo gido daktari mwalo chal nade? Bati aparo ni ingeni daktari ni osiepna kendo no puonja Strathmore University. Koro maka walalore kata kwa tuwa ke yorni angeni nitie weche mabeyo mobro wacho to abendi nitie weche mabeyo mobro wacho. Ti wacho ni japuonj ok odhi maber kopo ni nyathi mopuonjo oromo mana kode ok okale bodhi malo. Koro kawuono kata kwa ng'inyore gi daktari aparo ni en gima ber. Mokwongo Kenya en gima iluongo ni multi-party democracy. Kendo en gima iluongo ni a constitutional democracy. Matine ni Kenya ni ok ena gima ng'ato chiewo to timo gimoro kaka dwaro. Nitiere chik maduong' chik maduong' mosebedo kowuoyo kama iluongo ni katiba. Katiba no king'iyo chapter 11 mare ema nyiso kaka itimo election mag county government. To wacho ni county government koyier to samo yiere cha jomiluongo ni county executive committee members waziri mag county ka gin gidhi gi governor mowuok. Koro kaka sani king'iyo Kaluo ne wan gi governors 3 manotimo 2 terms ne gidhi dala. Siaya, Homa Bay gi Migori. Professor Nyong'o kende Kisumu ema ne timo first kai koro ne donje second. Matini nyiso wani cabinet ma Siaya nodhi dala. Cabinet ma Homa Bay nodhi dala gi cabinet ma Migori be nodhi dala. Mane kaka katiba wacho. To katiba chako wacho ni governor modonjo nyaka yier joma nyien. To joma nyien go koyier gi kipache. Itire procedure kako timo kolore katiba kolore County Governments Act kaeto e county kanyo be wantiere gi miloni county assemblies manyaka ng'ini yiero ka yiero motim nyaka kal kuom gi magivet. King'iyo kawuono sofa kaka wadhi. Yes. Nitiere yawuoyi moko maluongo ni joluo mowar. Awinjo ka gigo oko ka kabisa. Luoland oko lack leadership. Onge ni telo ok norumo Luoland. Mana kaka daktari wacho mana kom maduong' mar presidency kende ema nyocha ne okwayudo. To nyocha no okwa bedo ni okwayude kaka joluo kende. Progressive Kenyans te mosebedo ka dwaro gini igni mang'eny mane paro ni Raila Amolo Odinga ne nyalo bedo president mono konygi timo gik. Nyocha ne gi lose jogo te ok joluo kende. To king'iyo positions modong te wan gi jotelo. Wan gi governors, wan gi senators, wan gi women representatives, wan gi members of parliament, wan tiere gi county assembly representatives. Koro gimoro ni nitiere vacuum moro malich ma joluo mowar dwa biro filo. Makata ka president dwa biro Nyanza tino obiro ko mano waaye nitiere leaders. Okay. To leaders gi
kawuono ni gine process mar loso foundation magi dhi tiyogo kaka chik dwaro. Okay. Onge gima osedhi marach so far. Weche mag task force ma iwinjo ka daktari wuegi. In iwuon kaka okil kendo jalony e weche mag telo miluongo ni governance. King'iyo kaka task force gi oketgi gi thuolo ma gisekawo nyaka ne governance chamuma sani dhi dweche 2. Thuolo kowuok dwe mar 8 kocha mo adonje dwe mar 9 ma koro wan e dwe mar 10 en ndalo mosegwarore. Nyiso ni nitiere gik mowinjo bed ni osechako ringo. To magi ok nyal ringo nikech mokwongo onge kinyalo chak tich kapok ochul pending bills ka. Nyiso ni chenro mamoko pod oyware chien. Bende gichako yo makare king'iyo kata mana yore mag kedo kod mibadhi. Aparo ni kwa ng'iyo kaka daktari kwa ng'iyo schedule 4 mar katiba nyiso wa functions mag national government gi functions mag county government. Functions mag county government number 1 for example early childhood education nyithindo dhi sikul kaluote mano is going health osuptende tiyo ji thiedho onge gimolor mok tim agriculture pod workforce king'iyo kaka county machalo ka Migori nigi workers malaro 4,000 out of 4,000 go joma no dhi dala gi governor Okotho bado gin mana dhana 10 manyicha ne gin mawaziri kata mana chief officers pod tiyo directors te pod tiyo officers managers ji tiyo te matine ni processes go dhi mbele gima timore en ni sama governor donjo to gibiro chako sign payments moko ma bi gimiluongo ni IFMIS system ma sirikal tiyo ga chudo to kochakore sama gichako gidonjo office ma gichako chudo ni ibiro dwar ni gine manyaka gibed held accountable ne pes ma gichulogo. Koro ka giketo task force moro mondo ngine gini pending bills ma koro ikelno bills modwa chulo pes mang'eny madhigi be gin adieri ka koro ok digo signature ni idwa chulo 20 million idwa chulo 30 million moko kata 100 million kikia ni gin gik machalo nade. Koro task force moketi mondo ng'i pending bills okomono migepe mopogore mag sirikal dhi mbele. Sani endi nitiere drought machendo anang'eyo ni kaka nyatike maya Migori kocha kata mana Kuria kuon manitiere drought response dhi mbele kata mana sani. So kikwabed gi paro moro ni jowagi odonjo to mana task force mana kiang'oni gi galo okane galruok manitiere kata king'iyo meetings mobede kata gik magidhiye okane galruok manitiere tich dhi mbele. Okayie kodi jatelo nikech ing'e gima timore ang'eyo kaka ng'at mong'eyo wach mag kaka people run companies donge sani bank nyalo mi pesa kata 3 months minyalo chulogo gik ma omaki kapok omi pesa mano to yie kata pani ng'e nitie insurance company ng'e wechego. Koro an gima tek kuma en in gi jomimiyo tich ma chamo msara nutiyo tich manyalo nyisi kaka gik moripo bed ni go signature gimono pichul tikawo jomoko ni task force ni chulo ni koro mi advice kaka pichul gimo iparo mano gima ber adier ne ng'ato ntie matije en no oripo bed no o prepare documents go ma governor sign to kalo keto task force kaka sia dongo ripo bed ni ket cabinet mari mokwongo kapod kiketo task force. Dong samoro nitiere chich ni nitiere kaka samoro dipo ni jomoko mane tiyo chien kuja ne nitiere kaka ne winjore gi joma uwuok emomiyo koro gin bende ginyalo bedo ni gin achiel kuom joma mani adwaga nyiso seche ma ninga senator ma Siaya ninga senator ma Migori ninga senator ni kiega ka county obedo ran donge ne giwacho na sebedo senator koro ang'iyo kaka nyalo ran county koro kendo bang' mano kendi ikawo jomoko ni chamo pesa ma county nikech gitiyo nono task forces gitiyo ga nono. Alright. Nikech ichulogi ama Philip bendo nyisa kawuono no jogo gi volunteer ni gikonyo jo counties kose chulogi tichulogi pesa di to jok ma bro tiyo tije ma gitiyo gago bang' mano jogi bro chul pesa mano chul joka kose ichulo nadi nikech gino ntie budget ma county ne gigo ntie manifesto mag jogi pesa no akure ing'e ni gimwa dwaro ni watimo ripo wach no jopiny wach maratiro nikech ing'e ni giwasebedo nu jomoko chamo pesa kaka wacho ni jatelo ma piny sani no yiero jomoromo gimo nigin advisors mara economic advisor ng'ane economic advisor to giwacho ni am an economist ante kod PhD wang'iyo gan ka you are qualified what the Siamondi donge governor osebedo senator higni 10 donge osebedo mbunge nyaka ne nyuola mano James nyaka ne nyuola James Rengo ne obedo mbunge oki bunge to dhi senate ang'o mokia kaka gigitimore
nene eni ng'at mano chungi katiba mane gindi noonge piny owacho ma okalo mano gima noonge lakini gima timre ne en senator ema oversight counties MCS oversight counties yes but like senators ng'iyo kaka pesa ridore mwalo donge mano noripo be nong'eyo kaka pesa ridore mwalo orengo wacho ni gin mane gikonyo ndiko katiba donge kose ahango mano jogi wacho ni wan mwakonyo nyaka devolution bo biro nu giwacho gino ka gitimo go campaign koro wadwan seche donji office kanga molony Kibaki no donji office ko setemo campaign opposition buno ng'eyo ni ko chopo to kalam mochwado ka bati sani kata inyalo wacho ni ti office moro makomi thuolo dakika 5 ting'eyo ni loko tas hama to piny lokre maber kaka an nitie kuonde moko mang'eyo ni kitera ba beti odiechieng' 2 to lokruok obetie wan wadwaro no okinyal kawo 2 months ni pod in ga task force wanyise kata moko giwacho ni nitie gimiluongo no romo maji romi sub county ni uromi hall mani unyisa gi modwaro uromi hall macha unyisa gi modwaro mago bende oseketo pesa ka hango inyalo ng'iyo aseneno gi Siaya gisetimre Migori ng'at ma aparo nodonjo office ka chal kama ong'eyo gima dwa timo ne en Anyang' Nyong'o nikech nodonjo kanyo to nitie gik molokre nitie gima nokolokre to moko modongi wan pok waneno ng'at mo wacho no ng'acha ne luwo yoni ana bro luwo yoni mondo wan wachop but daktari pok aneno gima daktari complaints ge pok aneno malong'o nikech king'iyo kaka koro dala machalo Kisumu to is continuing Kisumu dhi mbele enana ni waziri mage gidwaro a fresh approval a fresh mandate kendo waneno ka Nyong'o ose propose jok modwa notigo kibiro Migori maybe daktari okong'eyo kane daktari Ochilo Ayako donjo ni one of the first things manotimo en ni pending bill mar stima manomiyo pi ne onge Migori county ne gichulo masani pi nitiere ne jok ma already ni connected not everybody is connected mana joma tin ma connected gi pipe to water Migori to nyocha gionge gi pigno sani pigno ringo waneno street lights basic street lights inge kaka nje gik mone timore ndalo mokalo cha street light mane okti sani waneno ka at least koro county government ochul ne ok gitima nikech bills koko mano ng'ato ngi kama bin no dhie koro gitiyo sani kendo daktari county assemblies no be elected to nitiere kaka chik be owacho kaka gigitimo ok ditim gatima ni donjo ni to ng'wech moko ng'ada na duoki on wach mar ni Migori County senator manyocha ne senator Migori makoro governor kae kidhi Siaya bende senator makoro governor Kisumu bende Nyong'o ne senator kae to bedo governor there's no problem gimano but nyaka wang'e niya nitiere the office of the senator kore ka nitiere senator as an individual senator on his individual capacity ko bedo governor oko dhi gi office mar senate che governorship kanyo mondo kaw report kata gi recommendations mane gitime senate ochak tiyo godo matindi ng'ama koro donjo office of the senate cha ema nigi gimi nitiere gimilo a legal personality ene makoro en go office no kaito kikwa wach niya ni koro ni orengo ni noningo be niko wuok ka jato seng'eyo kama nitiere loophole obiro dino kata ni nitiere bills moko mano oketi maricho makoro dhi dagi chulo ok inyal timo mano unless ni in gi basis to basis ni emiketie task force to task force timo a basic perusal ko nyisgi ni nitiere pending bill kata mar 1 billion to ging'iyo ni 1 billion ni bet tich notiyore nikech jok miyude iye kagi samoro gine joma koliud mondo okwel ka daktari ochiko ite maber obro realize ni kanyocha ne very preliminary investigation mag task force ma Siaya already nyojo se reveal kaka ne pes moko no chul within the last few days kitimo election pes madongo mo chulo kata mana sama ni timo transition korengo se bed elected that duration mani timo transition nitie pes moko mano chul kanyo ma ok wang'eyo ni be no chul gi eyo ma longo emomiyo task force no nitie koro wach mar task force ni to kapar ni oseketho manifesto kata ber mane joka dwa timo Philip wacho mang'eny anya adwa mna ni wach moriere ni to task force ni chulo go pesa mo akany pesa no ni budget wanyalo bedo a country of task forces wanyalo bedo county of task forces nikech kawacho hamano nyiso no obro keto gi no president's party sawa nyiso no bang election ma 2027
kendo kila governor nyaka ket task force mondo cham pesa moripo ben konyo jopiny. Parien task force chamo pesa di. Ouko emane enie Auditor General ma Kenya. Mane ng'iyo kata kaka pesa ikwalo e county duto ma Kenya duto donge. Kendi kete ne enie jakom mar task force mar Siaya. Jo Karamogi niuru wach ni moliere Dr. Apenje wach moro ka Philip Kapukidi. Apenje ni to kopo nono ni ochugo committee. Ochugo committee Homa Bay, ochugo committee Kisumu, ochugo committee Migori, ochugo committee Siaya. Kata mane county mamoko ma piny Kenya. Mondo non kama gimoro madhi milion 400 odhiye. Tichulo ng'ato kuom ranyisi kata siling 80,000. Ng'ama oyudo konyruok. Japiny dong oyudo resruok nikech pesa cha koro inyalo manjo ka mondo duoke. Maloyo weyo pesa cha mondo dhiadhia nikech task force mesa moro chulo pesa. Emwadwa lose koro. An gima adwa no alosie moriere. Yes. Milion 400 miwacho Siaya cha. Task force ni bro duoke. Kose gibro miwa gimiyo postmortem report. Nangane ne tuo tiende mano tuoye to nege to koro waseike. Kose to gichamo pesa mondo gimiwa report no. Ka en pesa moselal, ken pesa moselal to selal bas marario bati. Wangi wach ma pending bills ni. Ingene pokwa wache gimo okelo pending bills no. Wanyisi ni county no mi budget moripo bedno choko 53.7 billion nationally. To gi collect mana 34.4. Mano counties. Yes, to counties are beach kende, yes. Kenya mangima, emano meet their revenue target. Counties mwacho ga magwa ma mualo kona donge. Gini emane gin ma piny mogi kaluwego report ma Ukuru Yatani no teri parliament. All right. Kropar yani ino mi target mara 100%. To collect 20%, to inye mi complain at the roof. No pesa oko mi to do gan pesa no own resource, right. Own resource revenue, own resource revenue and revenue ma county you collect, basto to the national government, national government allocate to you. Okay. Okichoke, oki meet target mari ini ichiwo 30%, tidwa no mi 100%. Nyakwangi kendo no wabed responsible. To ikingiyo kata Kisumu, kingiyo kata county kakamaru Siaya ingiyo Homa Bay. Nien Homa Bay ntie kod rech sana dongi. Yes. Amo miyo Kakamega ntie kod factory ma drying fish. To wan koni to waonge gimoro wan reyo wamikao. To bedo dried somewhere titero kamo. Ema nyisi gana revenue collection marwa bende walosie kwa wawe loso kod kaka pesa poko miwa. Wadoga chien. Daktari problem ni ikelo gik matek mang'eny dichiel mondo wachi ng'abe. Koro mokwongo postmortem mitimo ne expenditure. Daktari ng'e maber kata audit itimo bang' ka gik moko osetimore at the tail end of it. Mokwongo ipenjo ni pending bills now. Pending bills en ni nikech the very concept ni sama wa incur expenses gi sama and revenue opogorega. Koro yudo ni samoro government procurement processes osemiyo ng'ato dhi kucho mogero yo otiyo gi pesa ne korito mondo bi ochule. Koro nitie moko matimorega in a transition. Let's say ni gimoro chakre dwe mar 6 to election biro dwe mar 8. Dweche 2 kama tich tiyore, suppliers kelo, services bedo provided, jigero yore, jigero suptende to okochulgi makae to governor mano ochiwo tijegi odhi owuok e office kapok ochul jogi. Moko be kata mano kende pending bills ka itineno joma nie office sanigi ok wanyal blame gi ne pending bills manyocha ne ni koja ka. Koro kanye kama pending bills wuoke. Report mag task forces kata konyiso wa mani 400 million nyocha osetigo to report ni biro nyiso wa possibly ni ng'agi ni motiyo kode. Kopo ni oti kode mara jogo pon ntiere kanyo pod ng'igima wanyalo timo financial audit mua track down ni ng'ama notiyo gi pesa gi. Wantiere gi miluongo ni nitiere economic crimes laws Kenya ka manyiso ni ka ng'ato kwalo onyalo bedo arrested matere court mua recover. Inya paro joma sani jomoko no deka onigo be ni chulo some 1 billion makaw gi chulo to gidhi manejela pes go to no kwal gi chon. So there is no problem kata kopo ni jogi osetiyo gi pesa gi to kwa fwenyo ni gitiyo kod yeyo marach ma en yor mibadhi to pod ginyalo bedo arrested. Donge gin gi properties ong'e wanyalo track down ng'ato lope ni kama koka mano to itero gi jela gidhi gi chal. Lakini bati my point is koro matine ni ya gima wacho ni task force report kata ber mana ni ji no osetiyo gi pesa go moko nya trace pesa go. Task force report is not useless. Onyiso wa ni ng'agini motiyo gi pesa mag county mag jopiny e yo moko winjore maber. King'iyo wach machielo ma daktari wuoye kaendi
osedhi mbele ahinya, aparo ni moko onya rito. Oburu wuoyi kaka wadhi mbele. Adwa penji kama bati, ma Philip pod work. Priority mar governors gi en ang'o? Ing'en seche midonjo office, nyaki ng'en ang' madhi kuongo go. Idhi kuongo kod task force to jomoko hinyre. Kose a task force This is my answer. Task force ni oken gima duong' ahinya, lakini apenji ni seche ma task force ni ema is the priority. Nitie gik moko mabende kalowa kaka ni neno kata Meru, ng'ato o flag buses donge, ng'ato o flag ambulances donge, ng'ato o flag tractors madipuro niji donge, want to flag task force. Ineno mano e paro mara madoka pe. Wakili nigi dwoko. Okonyari yene daktari mondo o mislead the general public jowa kama nitiere. Task force gi to gi tije mamoko mag sirikal asewacho kan gidhi mbele daktari gidhi mbele concurrently winja wakili pok waneno ka daktari pok waneno ka ji ogomo sia madam wacho ok chulji nikech kamoko chulti nyalo nigi thuolo mar gomo. Kame High Excellency Gladys Wanga kodonjo. Yes. Nuwaneno ko flag of supply mag yath worth 60 million shillings. Mo wacho ni yedhe gi bedo distributed subtende across Homa Bay to gi yawo channels ma yath onigo be ni birogo mogi kwano ni yedhe ila mage ma ok gigomb ni bedo ni koso county governments go. Notimo mano kendo mano ne dhi mbele. Waseneno ka Wanga otimo kata mana appointments moko jomoketo on acting capacity gik moko dhi mbele. The same thing timore kata mana Migori. Ochilo Ayako bende waseneno ko flag of supply mag yath kendo kata na sani ji nyalo nyisi ni nitiere yedhe ma na wacho niya kata mana Siaya nyalo paro korengo wacho ni weche mag yath obro ng'iyo ni onge yath mokwal nikech gin gik mowinjo bed ni tiyo. Magi wacho niya morengo no wacho niya gidwa keto an inventory system magi ng'iyo go gi track down godo yedhe. Okatamra watie ka wacho kama. Okatamra 2 weeks ago ne antie Siaya. Donge. Ing'eni gik mowacho gi gik matimre gigi opogre. Ing'eni vitu ni tofauti kwa ground. Ground gik moko opogre nikech na loso go constituencies go. Ing'eni okanja siasa mobet Nairobi bende okanja siasa. I know. Siasa beda aseweyo. I'm an academic, right. I'm a professor, wacho mnadi nikech bende onge gima dwaro Siaya, okadwa chung Siaya, okadwa chung kamoro. Awacho ga mnadi ni jogram mogini. Ubende seche muwinjo ka Philip wacho kan gik moko duto dhi mbele kaka dwarre. Mano en wach madieru kose en wach mamriambo nikech ana wacho ni gima naneno na loso guji anyalo kata mi videos kaloso kodgi kagi wacho no pod girito ganto bwana ndo agatima ng'o. Okay sir. But adwa bedo very categorical on this. King'iyo counties wa ang'wen mag Luo Nyanza. Yes. Kichako gi Siaya, Kisumu, Homa Bay gi Migori. Election notimore 2022. The 4 county governments negi yudo better governors than the ones manegin godo in the last 10 years. Mano, there is no doubt about it. King'iyo Siaya moving from the former governor to Orengo, a better governor. Kibiro gine ne Kisumu pod nigi a better governor. Joma biro Kisumu gine anada Kisumu ang'eyo kaka Kisumu chalo. Pesa mabire county governments begin limited oken mondo and be okwobi wacho ni koro governors nigi dhi maber sana. Dhi tok gidhi maber 100%. Momi neno ka daktari is still not happy. Wadwani mondo wasukuma jogi mondo dhi maber. But nonetheless kata king'iyo mana Homa Bay County, Gladys way better than kaka ne gik moko timore. Kidhi Migori sani Ochilo Ayako way better than kaka nyicha gik moko timore. Koro kik ji bed gi koko mang'eny. We have better governors moloyo manyicha wasebedo godo chien kocha. Lakini openji oduoki no better ni is what platform in kiwacho no better ngiso they were good. Kiwotho Siaya bingi on mani in Siaya town. Andara sanga. Bwana setemo ng'iyo city center kaneno. Okay. King'eyo kuma city center ntie Siaya nyisana en kanye. Ematemo ga pimo nini ko ing'eni gimono better. Better nyaka ben something was good. Daktari ang'o ma iparo ni winjo bed ni timo? Kopogore gi kaka in kan iparo ni kan winjo bed ni chako go. To do bedo ni uchako wuoth mayot ahinya. An gima naneno enno wajaji i kalure kod manifesto mari. Nikech jogi noketo 100 days plan in manifesto mari. We are just 2 months. We are not 100 days, Doctor. To 100 days planning. Ruto sanyo seteko 1 month in office. Donge. Yeah. The biggest record menego enno osedhi pinje mokalo di auchiel sani. Donge. Wan wadwa ng'iyo no Siaya County
Then the target mark collecting 10 billion revenue. Man, not me national 10 government. billion. 10 billion. What Kisumu duration? me 12 billion target to collect as revenue. Migori 8 billion. In what 9 duration? billion. In a year, I'm just trying to tell you. Within that time, we mini collect revenue. Gikma kumike to guy. Wangiane general. Nere okinyi. Odicheng maber nere okinyi. Okay. In idwari to higni piera beach mondinge ngato tima. No. Nitie gik moko mwasa already in a mistake. Newspaper miluongo Nation or report. Donge. No governors have suspended operation nigitimo investigation. Donge. Mano kan ma report obedo reported in newspaper. Suspending operation abro biseche watu break abro newspapers. Koro gimatemo ga penjo kan an gi madomora mokwongo ne jogi dwacho okay, this was my 100 days plan. Sani kigilo support 100 days plan. Mani ne na 100 days plan mara wachako hama wadhi hama okay. Wadhi hama. All right. Moloyo ni icha ibwogo wagik mane wangeni ne kiwacho ni wanda during campaign ibwogo wabogan koro mane gi mwatimo. But gima daktari oningonge a campaign manifesto oken a legal document. Maka ngato se campaign mo nyiso ni mai manifesto kaka gombo timo. Samo donjo office cha. Oyudo ka nitiere chike, nitiere traditions, nitiere institutions manyiso kako nyalo tiyo. To gimoka dwa yie gi daktari. Ni governors ni o suspend operation. Na penje ka sani nyithindo poko loro. Ginane CBC system wani. Iwinjo ni siya nyithindo ECD ogidhi school kata Migori kata Kisumu kata Homa Bay. Nyithindo dhi school ma kata king'iyo kata mana ginane gima timore ni ya. Ineno ka wuono as we talk. Na winji be kigo koko ka daktari ma you surprised me. Ni counties ni ji rome hall ka wuoyo. Mano gima is required ginane gi katiba. Public participation. Okay. Kaka sani counties dwa loso gimiluongo ni county kapo kadonje gik midwa loso chik wacho ni not a single penny mar county government minyalo tiyogo outside plans to plans go gina di daktari madwa ni ng'e maber tiere gimiluongo ni county integrated development plan tiere gimiluongo ni annual development plan tiere gimiluongo ni county fiscal strategy kore ka nitiere the normal budget magiloso ka jok mineno no donjogi kuom documents ang'wen go onge mane giseloso to documents gi be mondo ilosi gi bati nitiere chik magaidi to nitiere steps manyaka tim. Bati owacho gima wacho no. Kora wuoro kaka daktari dwa timogi. Ing'e gik mawacho ga gin gik mang'eyo. Di nyisa koro kaka nase wacho manifesto achako loso county fiscal plan. Mago are the priorities. All right. Gisechako. Ero kama nanya. Adwani mondo bia wang'ia ni counties wagi moro ka moro. Yes. Sani ka wang'iyo daktari no wacho wach mar choko mar omenda ma dware mondo mi counties obed godo kaka mago madhi konyo gi e budget. Figures goriambo. Mondo mi county odongre nyaka bed ni nitiere omenda ma gichoko kigin kod mago mawuok e piny owacho mamalo mondo mi okonye chopo dwaro mar budget. Ka wang'iyo county kaka kuom ranyisi Homa Bay, kuom ranyisi Homa Bay nikech Homa Bay en achiel kuom counties manosewacho ni gidhi tiyo gi lony manyasani e choko osuru margi nikech giseneno ka choko mag osuru e kinde mokalo samoro ne nyalo dhi e lwet joma moko mathiro dongruok mar county. King'iyo okang' ma wango kawo e yo mar timo ma otimo bang' chungo weche mag choko mag osuru miluongo ni suspension kuom thuolo moro mondo mi kaka ji miluongo ni tax holiday cha mondo ngi kaka chenro ne dhi nyime. Ka wang'iyo iparo ni ma nyalo konyo Homa Bay chopo kiwango mare mar dwaro mar choko mar omenda manyalo konye ko yudo gi omenda mawuok e piny owacho mamalo. Obvious. Tek mano tang'e ni daktari biro yie kodwa kata ko wacho ni ok otime yo maber but wang'eyo ni technology kotigo michoko pesa ma ok ji okawo siling 150 motwe tol ma ji choko gi lwetgi cha. Oduoko mibadhi dok piny to kama mibadhi osedok piny nitiere kaka joma chulo osuru kaka koro an kod daktari wanyama gombo be ni mondo wachul county government osuru mowinjore mondo county government odhi mbele to kopo ni yo mar chudo en yo matek ma daktari nyaka ya Nairobi odhi opang laini moro mokaw 3-4 hours ni eko chudi mano onge ng'amoero gima chalo ni mondo ya kaka dhi Migori kore ka dhi chung kamoro idwa chulo kata pi kata idwa chulo wach mar choko mar takataka kata idwa chulo mana land rates kata idwa chulo fiscal plan approval ni nyaka idhi riedi kia 3 hours mano onge ng'amoyiego kokel technology manyalo choko kata na Kidero Evans Kidero kane tiyo governor Nairobi ka noyudo ka parking fee ni choko ga gi lwede choko gi lwede joma lal kod nusne to be kata mi chulo cha be in samoro ipak gari kokidwa manyo idwa siyori gi ji kia ng'awa mondo bi samoro ang'i end up ni ya ma ok chulo gini ka ng'ato biro imiyo siling 50 instead of siling 200 the moment mi kelo gimiluongo ni e-government
kata iluongo ikelo cashless collection. Koro ji chudo M-Pesa nitie, jomoko chulo checks e bank, checks ji osebedo ka chulo for a long time, but especially through M-Pesa payments gi. A code, USSD code, aketo ni tap tasechulo, to an gi evidence ni achudo. Evidence na ni anyalo tero kamano. Mano is wonderful. To mago already, waseneno ka Gladys Wanga otimo mano Mabei, it is underway. Migori bende, it's a matter of time. Ibiro winjo konyisi ni kamae kaka idwa time. In Kisumu, donge Kisumu ada Kisumu achulo parking, inyalo chulo online, kata inyalo chulo mine machoke kacha kande. So, gik moko timore. Adwa ni mondo anyis daktari ni, daktari. Bwana wacho winjane na gima wacho. You are an intellectual, so am I. Yes. JF Kennedy no wacho moro niya. Change mabire piny ni ok bi ni nikech nitiere lokruok moro malich kuom dhano, kuom nature mar dhano. Change biro ni nikech nitiere lokruok kuom institutions ma wantiere godo. Aneno ka gima in ing'iyo dhano gi tiwacho ni Orengo ni dako lokore na kaka nadwaro. Ochila yako ni dako lokore na kaka nadwaro. Gladys ni that is not it. Change biro ni jok mineno mana dhano ma kawaida gi manyocha wadago gi gibiro to giloso nwa institutions moko to institutions go improve most kama over duration of 5 years. Ibiro yudo ka institutions obiro magi nego mibadhi kod weaknesses gi inefficiencies manitie to gigo ok timre gi odiochieng' achiel. But me gangan thuolo mang'eny. Okamiye thuolo mang'eny. Adwa mani otiek mondo mi japiny owinj kik wang'ade kuom gima japiny wacho. Wang'e ne uru wach mar appointments kata waloji. Daktari inyalo wacho ni nitiere ywak ma ka kod kacha mosebet. Ni samoro kuom jok ma owal kata mogwele lemo mopogore opogore. Kata mane samoro e piny owacho mamalo ni gin jomoko ma samoro ikgi oseniang' ahinya. Ibiro yudo ka samoro ma iwacho kata kuom jok manyo ogwel gi gavana mar kaunti ma Kisumu Ngire Peter Anyang' Nyong'o ka iwacho ni jok momiyo telo gi to gin jok odak waneno jende ka. To pile ka giwacho ni vijana oe to vijana oe ka vijana gombo ni mondo mi gibiyudi gimoro e ndalo mabiro. Ang'o ma waneno kae? Ing'e gima timore kaka owacho no, wabiro natigo dhoge kaka owacho ni manifesto gin gik ma ji tiyago. Donge? To kichako titiyo gi mopogore. Ema kaka vijana bendi wondo ga ondano, vijana oe to ka ng'ato solution waze oe. Apanti article moro manandike ni sapana wacho ni yes. Ing'eyo jatelo makare kaluwore kod kako associate gi ji. Kinwang'o ng'at ma kodhi rally to gin mana jokoko mong'e wacho weche moko modwanyre motumre nadi ema keto gi telo. Ng'ato bilano kobedo jatelo ing'eyo ni jogo mobiro keti dire to vijana moko mwacho kanu osomo kaka iwacho ka sani koro no isomo. Adwa ga ngiso Philip. Ing'e ni kiwacho ni jisomo siaya. Iwacho ga tikia nyithinda adima dhi school to adima ok dhi school. Ing'e ni yalo cho school oyaw donge. To dibedi ni ng'e jo igon wasim kipenyan jatelo school fees aongogo. Mano pok inwang'o sim kata in bati. Okawach gan school oyaw. Somo dhi mbele. Ing'e nitie there's a difference man school oyaw to nitie somo dhi mbele. Isa dhi nwang' kachok nitie gigi nitie. Kwa nyisi gan vijana okobedo appointed to mani en gima iwuondo ga vijana every day. Kata sani king'iyo sirkal mar Ruto, king'iyo sirkal no hustlers onge kanyo, bodaboda onge kanyo, mama mboga onge kanyo. Gini en ga nitiyo kodi as a vehicle to ng'ato kosedonjo office to okawo ng'at modwa tiyo go emoketi office no. All right. King'iyo maber kendo ki idwa wacho adier ka Philip dwa ng'iyo gini gadier. Ape nyaka ben tie kom Philip dwaro Luo Nyanza. Anto onge kom madwaro. Anabro na nyiso jogi adier nikech tinde iluonga gan shadow super senator. Shadow super senator antija en na nyiso ji adier. Kitamri ka adier jopiny to badhu. King'iyo maber kaka nene deputy Ruto President Ruto oseyiero Gachagua ka deputy mari. Right. Inyalo neno no obro tiyo nadi cabinet mari nyiso direction mikawo. Okay. Koro unjo Karamogi ng'iye maber kung'iyo cabinet ma jogi nominate go duto te. Inyalo ng'iyo no ng'ani sirkande bro chal nadi. Kidwa ng'iyo ng'at mariek ing'iyo okendo dhako machal nadi dongi. Kikendo dhako mok ni ini itiyo Nairobi ka in ng'at ma tiyo kiwango mambelo tikawo dhako moro kigolo ma ok en ng'at malure gu kakidwa tiyo ineno ka igombe kama nyisi an bati wach mar vijana nyakwang'ie e yo mopogre ma adwaro ni institutions mowachogo oketie kategori ma vijana manyalo nwang'o tich makare. We wayuda yueyo matin ka wayudo weche manyien e yo machuok.
kasto waduogi mondo koro wang'iye ne kuku mar appointment kata gwelo mag joma no gwele lemo mopogore opogore. Nyakora Ramogi ratil pod medo bedo maliet wan ka gi wakili Philip Molo kachiel koda Dr. Fredo Gola. Gitemo ufonwa chakruok mar telo mar governors manyo yier kaluo kod gwenge mamoko bende. To bende walidho ka wasomo bende mago matimore piny owacho mamalo Nyakora Ramogi. Wadhi ane yweyo mar yudo weche manyien yo machoka waduogo to pod wadhi nyime ka koro wabiro ng'iyo to bende nitiere gima wanyalo neno ni gwelo ni biro nyiso chal mar oganda, kit twech kod kit higa. Kik idhi mabor. Chal nade? Chal ka gimi kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kiki ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rally manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamora mora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gi timore kuno pugre pachoka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Oganda duto nigi pok mopogore opogore. Kata kamano, ang'o maketo pok mari mondo bed mopogore gi jowetegi? To ka gibiro at the ground, gi appreciate ka gineno kaka watimo gi lwetwa. Dibed ni pok mari kelo ni yuto kata loko ngima mag jogo mantiere alwora mari. Ken gi fashion to obro bedo profitable with time. Chenro mar pok opogore rango jogo mantiere gi lony gi talanta mopogore opogore. Kik idek ne chenro makama chieng' tich ang'wen juma ka juma kod Sharon Ong'ao. Mana Ramogi TV. Machiegni jahera mar chenro mar Penj Laktar kokalo Ramogi TV kamwacho ni ngima en mwandu. Chakre kawuono onge gimoro amora mibonyiso Bihan boyiego. Oboyie koda. Enjoy View Travel affordable holiday packages. Kenya's #1 travel agent and online booking platform, View Travel offers wide variety of local flights, hotels, transfers, holidays, activities, and so much more. Whether traveling as a family, couples, chama, church groups, friends, or even going for trips to Mombasa, Diani, Malindi or Watamu, Masai Mara, Naivasha, Nakuru, or staycation in Nairobi. Call 0703-254-254. This is Kenya. Dream, explore, discover. Powered by Citizen TV. The league tables are taking shape. Winning on Shabeki.com is getting easier. Enjoy highly boosted odds on the English Premier League, French Ligue 1, Spanish La Liga, Italian Serie A, and many top leagues only on Shabeki.com. Kuwa Shabeki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabeki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabeki.com. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Gikone obila omako chich ma itudo gi nek mar Barakodur ma en jarit Aida Odinga. Mimi nimeamurisha juzi ivunjwe ile ilikuwa inaitwa special sijui nini ya police ambayo ilikuwa inaua wa Kenya kiholela. Kidieny moyiedhi e obila mago kwach kich matimo nonro makende koro wuo oko kaluwore gi chik ma jatend piny Kenya William Ruto. Jatend Azimio la Umoja One Kenya Alliance okawo yweyo kowuok e pacho ka kendo odhi e piny India ne chenro mage kod mag tudruok e wi dongruok mar Afrika.
Nyakoro Ramogi kidieny machielo mar ratil. Ok ang'e nyaka gisano yiengore kanye nikech aneno ka yawuot luogi eki gimedo kolo e iye kendo aneno ka gipogore paro. Nitiere bende kuonde ma giromie. Ma nyiso ni gin gi paro mopogore ma kopone wariwogi kamoro achiel to pod wanyalo yudo gimoro. Gimoyudo ni en olemo ka jotendwa ma bende wayiero ma wamiyo thuolo mar telo. Nyalo sumo gik moko achiel ariyo ma wawacho ka mondo wamed yaro badwa malach. Wamed kelo geno n'oganda kendo ji obed gi geno ka bende gichiwo sir ne telo mano yier. Parni ka ok uchiw sir kaka japiny ne telo moyier to samoro bende onyalo bedo gi ting' matek kata ting' mapek ma samoro nyalo miyo chenro mage ok dhi kaka dwarore. Apenjo wach mar welo kata gwelo. Waseneno ka igwelo ji mopogore opogore. Achiwo ranyisi kod gavana ma kaunti ma Kisumu Ngire Peter Jang'nyong'o. Jomoko ng'ur to jomoko bende pamo. Giwacho ni jok ma gavana oyiero gin joma nigi lony. Gin jok ma samoro osewuotho kendo oseneno gik manyalo kelo lokruok. Diponi joma tindo pok ofwenyo yie kaka piny owacho tiyo kod kaka yore munyo bedi tiyo godo ka girito ni gin wan koro wabedi mondo gwelwa wabede lemogi. Wakili king'iyo gini nikech daktari wuoyo kowacho ni nyithindo samoro kata rowere samoro itiyo godo kaka ngas. Aparo ni wayiere ni joma tindo nyaka mi thuolo gibedi e tich mag sirikal ka be giikore kata mana ne telo madongo mamalo ahinya makiny nikech ka youth ingeni kaka katiba wacho ni youth en ng'ama ni higni 18 nyaka 35. Koro king'iyo ng'ama youth ni awach ni ng'ama ja higni 33 ja higni 34 ko migi thuolo gibedo e sirikal kiny wabiro yudo jomoko ma kasamo chinyno. But okadwa ni wayuaga ahinya nikech just a few days ago ne an gi county government moro ma Kaluo ka anwatimo induction mar MCS Dala Beach ka wana e hotel moro Kisumu kocha. King'iyo kuom jomo bed elected weri gi joma kata migwelo gi mobedo elected Migori County kama atamalo mana molo 60 gin joma tindo youths. County government manyo an godo no manyo watimo go induction no bende atamalo malo 50 gin vijende. Koro mano already kuonde adi mang'eyo ariyo. Kichaki ng'iyo kendo sama itimo gimiluongo ni nomination itimo top up ikelo joma mine bedo e county assembly kaeto nitiere nomination be youth achiel ma dichuo gi youth achiel manyako ma bende biro. Koro kichaka gi county assemblies kanyo already okane ka nitiere oningo be ni bede ywak moro malich ni ojende owe oko. Kwa biro gina ne gwelo ma igwelo go ni nitiere chik daktari article 10 mar katiba maro wacho gimiluongo ni inclusivity ni to inclusivity ni en inclusivity mar gender te to ojende gi kata mana persons living with disability koka nitiere marginal gi regional be midwa no bendo bedie. Koro sama governor ogwelo ji kaka sani nitiere mana joma osegwel kore ka nitie gimiluongo ni committee on appointment masani ng'iyo jogo. Sama committee ni timo tije chik nyiso gi gik manyaka ging'i gimiluongo ni criteria ticks kama giwacho ng'ani academic ochalo nade, ng'ani experience ochalo nade, ng'ani be osetiyo tich machalo kama, presentation ne chalo nade. Koro kikwa luor ni nitiere kaka governor moro ni nyalo bira to wawa ji te no se choka joge moko to osiepene moko mosoyo ofuko to already otiyo go kinyal timo mano. Nitiere kaka chik oriti, county assembly oriti, nitiere committee kanyo mabiro ng'iyo. Nyocha na ng'iyo daktari ng'iyo kaka consultants kaka wadoga kata chien ng'iyo kaka ne gik moko timore. King'iyo kata mana county executive mar former governor ma Homa Bay. King'iyo committee members to gi chief officers onge manitimo maonge gi qualification ke nitiere kuon miritie. I'm sure ni kata mana sani kaka itimo appointments ibiro appointments dhi ne jomo winjore gi kopo ni ok gidwa tiyo pod nitiere mechanism kaka governor nigo be ni sukuma gi county assembly sukuma gi jopiny bende sukuma gi. Daktari wacho na ga pile ni okwanyal bedo mana gi chike mabeyo lilo kata institutions mabeyo lilo to wakoso bedo gi joma beyo be. Problem ni joma beyo gi in ibiro neno gi gin qualified kae to kisemiyo ng'ato tich to koro kodwa tiyo. Mane momiyo governor pod nigi thuolo to fire jomoko, governor pod nigi thuolo to reassign jomoko. So gima neno ni thuolo to wachiwa ne jogi ochak tich. Governors gi koko chako tich gito nyaka wamigie dweche moko auchiel kata higa achiel koko wanyalo chako somo negi Riot Act. Alright, an kaduoko to ayie kodi weche moko to moko bende wanyalo ng'iyo ne ok wanyal bet kabati kwa wacho mana problems mwan go. Wan bende kaka iluongo ni jolony nyaka wawich nu to solution to en ang'ono. An ang'iyo kaka wacho ni MCAs gin vijana no. Seche magidhi i county assembly kaka vijana no. Jok mano yiero gi openj gin seche magidhi a county assembly nikech no yieri nikech ujana mari donge.
in kichopo kanyo seche migo kogno bende ng'iye nu list ni oting'o vijana kose in koro ise donjo e sirkal koro wiyo wil gi tab mane in go kod vijana wadu. Ing'en seche moko ng'ato kose cross the river to wigi wil ga kakane jomoko bende chandre ga ni gidwan mondo gibende gi cross the river. Koro ana koyo MCS moyier i county magwa duto ma Luo, mano Migori, Homa Bay, Siaya, no Kisumu, no mondi bende seche min kanyo kaka kijana represent interest ma kijana. Koro mana ang'iyo no mano bro konyo. Bas ting'en vijana seche michung kijana waduma ki MCA moro ywak no yiera ur jo wadwa an kijana wadu. Yier kijana ming'iyo no ko bende kodonjo kocha. To kong'iyo koni to wiye okwil kodu. Mar ariyo, ana kwayo no sani atemo ga pimo ni Philip Kawaloso woko kono ni wach man wayiero ga senator, governor, MCS duto, i county assembly achiel, mo ki party achiel gini wadwa nwawe. King'iyo kata tara kanithi mwaloso ga donge. Yeah. Senator, governor, MCS duto, gini jo UDA, te UDA. To gini go caucuses. Koro seche ma gini i county assembly donge gimane gise yunjere caucus cha ema kendo gi kalo ka ana kwayo sanin Siaya uyier governor i party moro to senator uyier i party moro mondo okokiko bedi caucus kata sani awa watemo galoso kodene ka president owoki UDA donge speaker owoki UDA an gigi obed independent nadi ko ada penjo uduto ji ariyo ni richo mane mabedo kopo nono ni jog moyier kata ko yier gi duond bura achiel to gin gi lek maber kata aspiration mar duond bura cha kaka ne ji ohere samoro en duond bura momako piny Kenya mangima en kani ng'iyo manifesto mare kuom ranyisi wati gi duond bura mar ODM en duond bura ma Kaluo kani ng'iyo samoro ni nyalo yie gi manifesto mar duond bura mar ODM miwacho ni ka to jogi kopo ni wamiyo thuolo kaluwore gi gima jakom mar ODM kata jatelo ODM wacho ni ma dhi kelo lokruok maber kopo ni mae gima jogo moyier duto te oyie magi nywako magi tiyogo ere richo kamano nyalo kelo lokruok adwaga tieko ka nyisi ni kaka Philipos wacho no loko ok kel ng'ama ber ikelo go institutions donge tanto adwa medo bakacho no ok kel ng'ama ber kende seche ma ng'ama ber nitie no obendo lok weche kaka institution mondo bende institution go kata koro ko onge to weche bera to gimomiyo mano ok nyal timre kaki wacho no Siaya, Homa Bay, Migori gi Kisumu okwan go problem ma jo mariek sani kibayo kid Siaya to nyalo go professor yo mayot katibaye Migori katibaye Kisumu katibaye kure professors ntie kibaye Kaluo to jogo kose mi teach tinga mo mi teach ntie gimiwacho no morality marwa oknotho donge en an gino gravitate towards the stomach koringen seche mangato se mi teach ngat mami mkate i koro bende i chak paro mari ringo kochiko kuma i ntie emomiyo okwanyalo wacho no gibro bedo kod manifesto maber all right nikech teach min gono ibro nyisi ni ODM oken party mari ntie won party no ibro nyisi ni kan emomiyo nyakwang'in structure mane mabro nyiso wan kata ka ng'ano ok en ng'ama ber ok onyal bedo marach ahinya structure bro miyo ng'ama ber bedo maber moloyo to ng'ama ok ber ahinya bedo maber berie yes ero kama ne nyokil gima yie gi daktari en ni mondo counties wow dhi maber kata mondo Kaluo dhi maber the vision bearers nyaka bed governors there is no doubt about it. Migori Dr. Ochilo Ayako nyaka retain the vision lek manen godo ne Migori manogole ode mondo dhi oring koluoro county malich 40 wards 900 polling stations kodhi manye kuracha lek no wadwa ni wasik kwa nene ok en gimoro ni county assembly kata MCA en governor manyaka retain that vision kai to ket structures moromo wayudo lek ne no mondo dhiyo. Similarly wanga the responsibility en mare vision no ene manyako bear nyongo endorengo why expect nigi ka 2027 biro gik okobi wacho ni county assembly ma Migori perform nango kata ni county assembly ma Kisumu perform nango wabiro ng'iyo ni governor ma Migori governor ma Siaya governor ma Kisumu governor ma Homa Bay odhi nango ji ang'wen gi
gin part of the writing of the constitution mana winjo ka daktari Benose wacho jogi nondiko katiba ni ging'eyo maber chandruok ma jo Kenya osebedo go kuom higni malaro mana 50 gi wiye. Nitiere penjo moro kama mit mawe ng'adi kapok watiko nikech koro inyisa ni wadonge dakika 2. Ng'ato penjo ka penjo maber ni to ojende miweyo oko gi. Gin kare gibiro yudo experience karango nikech sama iluongo jogi to jogi biro wacho ni wadwaro ng'at ma nigi experience mar higni 5 higni 10. Higni 10 gidwa yudo lony ni karango ka osik mana kiwegi oko gin mana jok mitiyo go e weche mag ombulu wakili. Mokwongo ni the idea ni ojende iweyo oko ni I'm not totally in agreement kode nikech asema na wacho nu kiwe kata appointive position matin kabisa kidhi ng'iyo workforce mar county Siaya county government nitiere vijende mang'eny matiyo kanyo at various levels kata king'iyo mana Kisumu the same dong ang'eyo kata press team mar governor Nyong'o vijende nyaka moko matindo na nikacha king'iyo kata mana team mar James Orengo nyaka joma nwasomo go university moko are younger than me gini e team no already koro gimi wacho ka ni ojende oweyo oko ni eto to okwanyal kawo ni mane position of people kaka gin gimonya wacho ni adwa 30 seconds per day no vijende go chalo gimane iwacho no wan wachamo ringo un to winjo soya kata kitiyo kiwinjo mana soya ma county okiti kata experience okinwang an ageno no experience nyaka migi chance kendo adwa ngisini ntegi milongo no performance ntegi milongo no experience kod qualification wangi gigo duto kikwangi mana experience kendo kijana mon tegi motimo kamo maber makata ka ongo go experience and kod good attitude we hire for attitude we don't hire for qualification sometimes we can send them yena uru mondo watiek kamano angeni kapodo we kuliet kama kacha ko gwelo chieng moro machielo to koro bro kawe kama chal go nyakora mogi yaut luareyo wakili Philip Omolo Dr. Fredo Gola ewan kod godhiambo makawuone ratil okangeni ratil yingore kod mane kod Fredo Gola kod wakili koso kar japiny mano penjo ma ini wuone nyalo ng'eyo kata kamano gima duong' ni wapuonjore kendo wabedo gi ng'eyo ni nitiere ng'at moro manigi ting' kuom gik matimore ma en governor en gi ting' kuom higni 5 momiye mondo mi oket okenge gi mise mabiro miyo county bedo gi lokruok kaka rendwaro yakora mogero kamano kuom kete Ramogi TV in ma indiko na bende ro kamano neno ka oteno dolo omolo ka chieng machielo nwasom gi nikech twak machal kama pod biro medo dhi nyime ka kamano elo Dr. Fredo Gola kanyakla koda elo wakili Philip Omolo anyinga George Bati kuom jogo mosiro waduto te oriti masani rom sadeki weche manyien.